Ka e kaunti ma Kilifi kama ringre 16 mano kunye puodho ma Shakahola otimne gi bero kawuono. Kuom jogi, ji 5 gin joma chuo ka ji 6 gin mine. Kata kamano jomoko 5 okong'e kit chwech margi kaluwore ni ringre gi ne otow. Nyithindo emane kwan gi ni malo kane gin nyithindo 10 gi joma dongo 3. Jomoko 3 hikgi okofwenyore. Kaluwore kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor, ji 9 oyud ni notho kaluwore kod bedo kech kuom kinde malach ka ji 7 to okofweny gima nonego gi. Nyaka sani ringre 65 osetimne gi bero e okang' mar 3 ni. Ringre 31 modong' ibiro timne gi bero chieng' wuok tich juma manyien. The number of males were 5, while 6 were female. 5 others we are unable to tell the gender because of the level of deterioration. 10 of them were adults, while 3 were children. And 3 also we were unable to tell the gender, the age because of the level of deterioration also. We were able to establish that 9 of them died because of starvation, while 7 of them we were unable to establish the cause of death because also of the way they were decomposed. By now we've done a total of 65 postmortems, and we are remaining with 31, which we are going to resume autopsies on Monday.